yudo ka sama ngato is going through postpartum depression, yudo ka en gi a lot of anxiety and samoro kanyalo explain that. A lot of anxiety, obet ka en gi stress mangeny, ma samoro depression is, yani en ngama nigi stress ma okonyal concentrate, okonyal bond gi nyathine cha. Gigo nwaneno gi kata kan wadongo, yudo ka nyathi manusomo go yudo nyathi. Tineno ko treat ga nyathine no marach seriously, penjori ni karango matimore. Kare nitiere gimoro ma is going on with them ma ji mang'eny ok understand. Koro kineno ka o treat nyathine ndo marach kabisa, ma nyathi ogosa te nyathi mathis ma pod onge gimong'eyo, to mano nyiso ni en ng'ama is going through postpartum depression. To seche moko embe ka ojiwa chilia makoro okonyal konyo, yani oko take care of life ne completely, nyiso ni embe o go through something. Koro ng'ato nego be ni take care of such kind of people, nikech ginyalo chopo to an extent ma ginyalo kata negore ama negi nyathino ama otim gik moko maricho richo seriously ka ok obedo taken care of. Koro nwaluongo jonyuol gi twang'iso gi ni kik utim gi marach ahinya nikech gigi osetimore. Kel gi machiegni mondo kunyalo ng'eyo kopo ni en gi postpartum depression, mondo nyathi moyudo ni kik sandre, kik dong marach. To kinde mathoth wang'eyo ni wechego mago mag gamo remo, ka seche moko nyathi pod tin, iwacho ga ni kaluwore koda seche moko wang'eyo ni gwenge magwa mago